Agoyo ne Nyasaye maduong' mar warruok erokamano kod okinyi mar Jumapil ma kawuono mwaluongo ni Jumapil matinende. Agoyo ne Kristo ma Ruodh warruok erokamano nyadichiel nikech osebedo Nyasaye, osebedo Wuoro, osebedo janyalo. Kendo aseneno Nyasaye no kod wang'a nyaka ne wawere Jumapil mokalo. Nyaka e achopo kawuono ni kendo Ruoth ochako miya ng'wono mondo achop ka e Jumapil machielo mar adek mar dwe mar ang'wen. Nyasaye maduong' no ochako timona ng'wono mondo achak achop ka mana kod wach mabiro godo pile, wach mar Nyasaye mar Roho Maler okete e chunya nikech ogandane. Akwayo kod muolo ni kanyalore to iyudie kamoro ibedie mondo wawinjre kuom wach ma Nyasaye omiyoya. Nyingena luonga Bishop Joseph Odindo, jaseme kakelo kit mikayi. Jehova ochako ora ka kod wach moro matin mondo aler kuome. Bang'e wabiro lamo Nyasaye to duong' kod loch gi teko biro dok ne Ruodhwa. Kawuono ni adwa nasom weche ariyo, abende adhi somo mana line achiel achiel kende. Bang'e to wabiro winjore kuom wach ma Ruoth osemiyoya. Asomo wach mondiki e buk mar Mathayo, Mathayo en auchiel, matindo tindo en 33. Bang'e abiro somo buk mar kwan kata hesabu bende 23 madongo matindo en 19 kende. Alafu ibiro miya thuolo mondo aler kuom weche ma Roho Maler oketo e chunya kod okinyi. Kwasewinjore to wabiro lamo toke to Nyasaye biro bedo Nyasaye. Yiena mondo asom wach mondiki e Muma. Buk mar Mathayo 6:33 Muma wacho ni to mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie kendo utim gik ma Nyasaye dwaro eka gigo duto nomednu. O, wach mar ariyo asomo e buk mar kwan kwan en 23 mathindo thindo 19 Muma wacho Nyasaye ok en dhano ma diriambi. Ooyo, ok en dhano ma dolokre. Osewuoyo, to donge obiro timo kaka owacho? Adier, obiro chopo gima osehulo. Kuluwi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Asepaki Yesu Kristo ma ja Kalvari. Erokamano Ruoth nikech okinyi Jehova miseloso kendo itimo. Imiya ng'wono Yesu Ruodha mondo achop ka kendo kaka pile Jumapil ka Jumapil. Jehova erokamano kuom ng'wono mar ngima, erokamano kuom gweth mar ngima. Yesu e achopo ka mana kod wachni ma in iwuon isemiya kendo ikete e chunya kendo ikete e lewa. Wuoro maler bedna ruoth ibed okumba. Erokamano nikech jogi misemiyo thuolo mondo owinja sani. Wuoro maler gin bende timnegi ng'wono nyingi man gi nyalo gi teko yudo duong' e nying Yesu ma Ruoth. Amen. O, asomo weche ariyo mondiki e Muma, to mano e wach ma chunya gombo ahinya mondo wagoye kodi mbaka kendo wawinjre kuom wachno, bang'e to mondo walam kodi Nyasaye kwatieko. O, wach masomo e buk mar Mathayo, Muma loso ni to mokwongo wadwar pinyruoth Nyasaye, bang'e watim gik moko duto ma Nyasaye dwaro, eka gik moko duto ma chunywa dwaro nomednwa. Mano e wach ma Jehova omiya okinyi. Abiro chome kod buk mwasomo mar ariyo mar kwan 23 matindo tindo 19. Toke kwasewinjore to wabiro lamo Nyasaye nogo ma Ruodhwa. Nyasachwa osebedo jaadiera kendo osetimo ng'wono momiyo wayudore kod okinyi sani kingima to an bende angima momiyo achopo ka mondo ago kodi mbaka kuom Ruoth. Ah, chunya dwaro mondo ilos winjoni malong'o ahinya kendo toke walam kodi Nyasaye kuom gimoro ma chunye dwaro. Ang'eyo ni Nyasachwa ok riambi, Jehova en jaadiera, ojang'wono opong' kod ng'wono e lwete. Obiro timo ng'wono, obiro bedo Nyasaye mondo nyinge man gi nyalo mar warruok oyud duong'. Wach masomo Muma loso kuom wach ma Yesu Kristo opuonjo jopuonjrene. To Yesu Kristo wacho wach moro matin miwuoro. To en wach mani kod teko kendo ng'at moluwe nyalo yudo konyruok. To kono jopuonjrene niya, ni to mokwongo dwaruru mondo loch Nyasaye obedie, eka gigo duto ma udwaro notimnu. Kata dwaruru mondo loch Nyasaye obedie kendo utim gik moko duto ma Nyasaye dwaro, eka gigo duto mudwaro nomednu. Wan gi ji mang'eny kod okinyi sani moselamo Nyasaye kendo gisedwaro Nyasaye kuom weche moko ma gidwaro e chunygi kendo weche moko ma gidwaro e odgi kata ma gidwaro mondo otimre e miechegi. Kata kamano dwaro Nyasaye mondo wach Nyasaye obedi otamogi. To Muma Maler wacho ni Yesu Kristo ma Ruodh warruok wacho ne jopuonjrene e kama wasomo Mathayo 6 matindo tindo 33 to Muma oluwo ni dwaruru pinyruoth Nyasaye kod tekone, to kusedwaro pinyruoth Nyasaye kod tekone mobetie, to eka utim gimoro amora ma Nyasaye mar nyalo mar warruok dwaro. Eka gik moko ma ulame, ma udwaro, ma umanyo, gigo duto te nomednu. To kinyi sani ang'eyo ni wan kod ji mang'eny manitie gik moko ma gidwaro e chunygi kod iye, ma gisewuotho ka gimanyo kata gisewuotho ka gidwaro, kata kamano pok gichope kata kod okinyi sani. Kendo ji mang'eny ka waloso sani, ji mang'eny nyoselalo yie kendo nyosewito geno nikech nyo gimanyo gigi kod lala, ma jomoko nyo jaro warruok mowacho ni a warruok asewuothogo, kata kamano warruok ok osetimona, warruok asewuothogo, kata kamano warruok osekelo ok osekelo gik ma chunya dwaro kata ma oda dwaro kata madwaro mondo otimre ne dalawa kata madwaro mondo otimre ne ngimana. To kawuono kod okinyi aloso kuom wach ma Kristo owuon ma Ruodh warruok okono jopuonjrene ni mokwongo wamany pinyruoth Nyasaye kod tekone mondo obedie. Ka ng'ato manyo pinyruoth Nyasaye kod tekone mondo obedie, to winjo ka pinyruoth Nyasaye osemanyo ma pinyruoth Nyasaye obetie, mowinjo ka en e pinyruoth Nyasaye, to eka koro otimo gimoro amora ma Nyasaye mar nyalo mar warruok mar ono matimo gik madongo ma piny ok nyal. Jehova no osetimo gimoro amora ma Jehova no dwaro. Eka Nyasaye koro miye gik moko ma en koro chunye dwaro. Apako Nyasaye mar nyalo mar polo mar warruok. Muma ondiko ni Yesu Kristo kono jopuonjrene ni to mokwongo, mano e gima ng'ato onego otim mokwongo. Mokwongo many pinyruoth Nyasaye kaachiel kod teko mar polo, mondo gino, mondo teko mar Nyasaye kod pinyruoth Nyasaye obedie. Ka ng'ato manyo pinyruoth Nyasaye, ing'e ni ji mang'eny giselamo lamo korach. Kata kamano, kech iselamo kidwaro gimoro, nitie mon mang'eny kata nyiri mang'eny moselamo ahinya mondo giyud chwo madikendgi, mondo gin bende gibedie mon manyalo luongo ng'ato ni chiega kata manyalo luongi ni chwora. Kata kamano, gik ma gisemanyo gisemanyo kod njia ya mkato. Ji ma Muma Maler wacho ni Yesu Kristo wacho ne jopuonjrene niya, ni mokwongo ng'ato omany pinyruoth Nyasaye kod tekone, mondo pinyruoth Nyasaye gi teko mar polo mondo obedie. E kisemanyo pinyruoth Nyasaye mobetie, titimo gimoro amora ma Nyasaye mar polo mar warruok mar nyalo ma idwaro mondo otimni gigo obedi, mondo itim gimoro amora ma jalo dwaro. Eka gik moko midwaro. Muma wacho niya, koro gigo ok imany, gigo ok imany, gigo koro imedoni ameda. Gik monego idwar en dwaro pinyruoth Nyasaye kod tekone mondo obedie, halafu itim gimoro amora ma Nyasaye mar polo Jehova mar warruok dwaro. To kisetimo gigo, to gimoro maro ma chunyi dwaro, gima odi dwaro, gima dalau dwaro, gima tiji dwaro, gima ohandi dwaro, gima idwaro kod ngimani, gino koro imedi ameda, gino koro ok imany, nikech Jehova en jal mong'eyo chuny dhano ma iye. Gimomiyo mon oseywak, gimomiyo chwo oseywak ka gidwaro gigegi, to kata kamano pok gichope, ma jomoko nyoweyo nyaka warruok, ma jomoko neno ka gima warruok ok nyal, nikech gisemanyo gigo e yo mok owinjore. Jali manyo gimoro ma chunye dwaro modwaro e ode, kata kamano pok omanyo pinyruoth Nyasaye kod tekone mobetie. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Nitie kaka ng'ato manyalo manyo Nyasaye mokwongo. Manyo Nyasaye osetamo mine, kendo manyo Nyasaye osetamo wuone. Manyo Nyasaye osetamo nyiri kod vijana. Gimanyo njia mar shortcut, kata wang'a yo mar shortcut, kata wang'a yo mang'ado machiegni mondo gichopie gigigi. Omiyo gisejaro warruok ni warruok ok nyal. Gisejaro warruok ni warruok Jehova ok nyal timo gik ma gidwaro. Nitie ji mang'eny maseradogo mosewe warruok ka giwacho niya, warruok nyaka donjie, koro an kod higni 10, to gik maselame Nyasaye giga pok achope, kata gigago pok aneno kod wang'a. To Yesu Kristo to kono jopuonjrene wach moro mathin masomo matin lain achiel kende, ni mokwongo wamany pinyruodh Nyasaye kod tekone mondo obedie. Ji mang'eny pok omanyo, ji mang'eny pok odwaro, ji mang'eny pok ochopo e piny Ruoth Nyasaye kod tekone. Te ka gidwaro mondo gichopie gigi ma gilame Nyasaye. Ok inyal chope gigi ka mokwongo pok imanyo piny Ruoth Nyasaye kod tekone miwinjo ka piny Ruoth Nyasaye gi tekone odonjo. Miwinjo ka inie piny Ruoth Nyasaye. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Manyo piny Ruoth Nyasaye, ng'ato manyo kalamo Nyasaye. Imanyo Nyasaye kod tekoni kidwaro mondo Nyasaye ibed makare kod Nyasaye. Iloso kindi kod Nyasaye mobedo makare. Iloso kindi kod Nyasaye mobedo maber. E kind ng'ato kod Nyasaye ka ng'ato oloso kinde kod Nyasaye mowinjo ka kinde kod Nyasaye ne kare. Duong' odog ne warruok. Kindi kod Nyasaye obedo maber. To irito warruok obedo maler, warruok obedo maler. Ibedo jal motang' ne richo to iluoro Nyasaye kod chunye ma iye. To eka bang'e itimo gimoro amora ma wuon warruok dwaro. Apako Yesu. Itimo gimoro amora, gimoro amora ma Nyasaye dwaro, mar wuon warruok dwaro, ma Kristo ma wuon warruok dwaro. To eka Jehova koro medi, omedi. Mago koro ok many gik ma chunyi dwarogo. Ineno mama, gik mimanyo kuom ajuoke, gik mimanyo kuom jolemo, gik mimanyo kuom jomiriri. Gigo kisedonjo e warruok mimanyo piny Ruoth Nyasaye kod tekone, miwinjo ka in e piny Ruoth Nyasaye kod tekone, to eka itimo dwaro mar Jehova. Duong' odog ne Yesu. Itimo dwaro mar wuon warruok. Gimoro amora modwaro mondo itim, itimo gino kod chunyi ma iye. To eka Jehova koro medi, owach ni medo gik moko midwarogo. Ineno gik milame Nyasaye, gik midwarogo, gik midwaro gi pi wang'i to pok ichope. Gimomiyo pok ichope nikech idwanyo njia ya mkato. Apako Yesu ma Ruodh nyalo. Ndimo mondiko niya ni Yesu wacho ne jopuonjrene ni mokwongo many pinyruodh Nyasaye mondo obedie kod tekone, eka bang'e tim gimoro amora ma Jehova dwaro, ma Nyasaye dwaro, eka gik moko duto te mwadwaro to gigo nomednwa. Gimomiyo pok wachope gigwa wuone, gimomiyo pok wachope gigwa joyalo, gimomiyo pok wachope gigwa jower, gimomiyo pok wachope gigwa jolemo, nikech wamanyo yo mang'ado machiegni. Kata kamano ok wadwa manyo pinyruodh Nyasaye mondo obedie. Ji osetamore manyo pinyruodh Nyasaye nikech kata lama penji dong ing'eyo ni nilamo mana chieng' Jumapil kende, chokruok bende ne isewe ok idhiye. To ere kaka ibiro manyo pinyruodh Nyasaye obedie? Iwinjo, wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo manyo, wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo dwaro. Eka oseyudo Nyasaye no to timo gimoro amora ma Nyasaye dwaro, eka gik moko ma chunye dwaro, nyaka gik moko ng'eyo mapok oparo, mapok ofwenyo kuomgi. Koro Jehova kela kela nikech jalo osemanyo Nyasaye moseyudo jal, jal momanyo, osemanyo wuon warruok moyudo jalono, osemanyo pinyruodh Nyasaye moyudo pinyruodh Nyasaye, eka otimo gimoro amora. Duong' odog ne warruok, otimo gimoro amora nyaka orito nyaka chike mag warruok moluoro Nyasaye kod chunye kod timbene, gimoro amora nyaka rwakruoge. To eka Jehova wacho niya, eka gik moko mwadwaro e chunywa, gik moko mwadwaro e utewa, gik moko moko wadwaro e miechwa, gik moko midwaro e ohala, gigo koro Jehova meda meda, gigo koro ok omany. Gima ng'ato onego omany en piny Ruoth Nyasaye kod tekone. Duong' odog ne Yesu. Nyasachwa en jaadiera. Gimomiyo Jehova osebedonwa ka gima Jehova ok nyal, gimomiyo Jehova oseloko ne jomowar tonga wang'e, nikech Jehova dwaro jalo moro manyalo manyo Nyasaye kod chunye, mowinj koyudo Nyasaye, to eka orito wach Nyasaye bedo maler, bedo maler, orito chike mag warruok, otimo gimoro amora mamoro Nyasaye, gimoro amora ma Jehova dwaro, eka Jehova otimni gik madongo. Ondiki e Muma ni Nyasachwa paronwa gik mabeyo pile, gik ma pachwa pok oparo, gik ma wengewa pok oneno, gik ma chunywa pok one paro. Magi gik ma Jehova oiko ne jogo mowar. To gik mo mondo wachopie en ni ng'ato nyaka many pinyruodh Nyasaye kod tekone. Gimomiyo pok wachope gigwa nikech pok wamanyo pinyruodh Nyasaye. Gimomiyo pok lemo ochopo kare nikech pok wamanyo pinyruodh Nyasaye. Gimomiyo gigwa otamore chope mochalo ka gima omoko e yamo ma ji nyoyo ahinya kawacho niya, wasewuotho kod warruok kendo gisejaro warruok, gisejaro chayo warruok nikech ok gine ka warruok tiyo. Awacho ni kod okinyi sani ni warruok, warruok, warruok ngima, warruok tiyo, warruok timo onni madongo waseneno. Gimomiyo in ijaro warruok, gima warruok ok ti nikech itamori rito wach Nyasaye, itamori manyo piny Ruoth Nyasaye kod tekone. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar lowa, apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, duong' gi teko kod nyalo mondo odog ne Ruodhwa. Odhiambo. Okinyi sani ma Jehova okela kani, dong' dhako nitie gima isemanyo to pok ichope. Iwinjo dichwo, iwinjo mama, iwinjo nyathi matin, iwinjo kijana, gik misemanyo Jehova nigo duto. To gigi mondo medi ameda kok imanyo, gigi mondo medi ameda kok idwaro, gigi mondo medi ameda kok imanyo kod luya. Nyaka imany pinyruodh Nyasaye gi tekone, to tim gimoro amora ma Nyasachewa dwaro, to eka gigo nomedni ameda. Wan gi gik mang'eny ma Jehova nyalo timo ne jok mowar, to ere kaka Jehova nyalo timoni to in jal ma kata manyo pinyruodh Nyasaye okia, jal mok lam, jal mok twe, jal makia manyo Nyasaye kod pi wang'e, jal makia lamo kama bede nyim Nyasaye kowacho ne Jehova, asebiro mondo alos kinda kodi obed maler, obed makare, mondo Jehova irad gi dwaro mar chunya itimna Ruoth, mondo ngimani gi teko mondo iduog. Iwinjo nitie kaka dhako kata kaka dichwo nyalo manyo Nyasaye maduong' mar nyalo mar lwe. Ji mang'eny osecha kendo ji oseneno ka gima warruok ok nyal, nyaka jok moko war kwawuotho kod muma kwating'o kwawuotho to gineno ka gima warruok ura kech warruok gineno ka jok moko osewuothogo to eka keregi oran giseneno ka jomoko wuotho gi warruok to eka nyithindgi dhogi golo law. To kawuono kod okinyi Jehova ora kod wach niya, wamanyie pinyruoth Nyasaye kod tekone, to eka watim gimoro amora ma Jehova dwaro, eka gik moko ma chunywa dwaro, gik ma chunywa gombo, gik mwasemanyo kod lala to pok wachopi, Jehova biro kelo, Jehova biro medowa ameda. Duong' odog ne Nyasaye maduong' mar nyalo. Okinyi sani, okinyi sani, okinyi sani, kaloso kodi mama, dong' ineno ka gigi pok ichopi, dong' ineno ka gigi pok imako kod lweti. Gimomiyo pok imako gigi kod lweti, manyo pinyruodh Nyasaye kod tekoni otami, kod timo gimoro amora ma Jehova dwaro, gino bende otami timo. In dhako ma jasiasa, ma kuoth ma jawuoro ma iye kwal, ere kaka Jehova biro luwo wachni mondo otim ka gik midwaro? Jehova ok nyal timo nyaka chieng' moro iloko pachi mifweny kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Muma ndiko ni Jehova ma Nyasachwa, Jehova wuon warruok, Yesu Kristo ma Ruodh nyalo, owacho ne jopuonjrene niya, manyuru pinyruodh Nyasaye kaachiel kod tekone maduong', to kusemanyo pinyruodh Nyasaye to eka utim gimoro amora ma Jehova dwaro. To kusetimo gigo, to gik moko duto te ma udwaro kod chunyu, gigo duto nomednu. Apako Nyasaye. Okinyi sani awacho niya, ere gima isemanyo, ere gima isedwaro ma chunyi owinjo ka chunyi owito geno, miwacho ni gini ok nyalora, nikech aselamo kod lala, asemanyo kod aming'a, asedwaro kod chunya, kata kamano gigo pok achopi. Kawuono akelo wuon dwoko, jal ma ka ng'ato manyo moyudo, to yudo gik modwaro e chunye. Kawuono akelo wuon teko, iluongo Yesu ma ja-Kalvari, Hosana ma Ruodh Osalaya, iluongo Yesu ma wuon teko, Hosana ma wuon nyalo. Iwinjo kimanyo Yesu, miyudo Yesu ma jawar, Hosana jal manotho e musalaba Kalvari, kawacho weche mabeyo ne ngimawa. Ka ng'ato omanyo Yesu ma Ruodh nyalo, Yesu Kristo ma Ruodh warruok, Hosana ma wang'e dongo, iluongo Yesu wang'e otimo thole, Hosana Yesu Kristo ma jabarona, jal maratego, jal marahuma. Ka ng'ato omanyo Yesu moyudo, to gik moko duto te mwamanyo, gik mwadwaro e utewa, gik mwadwaro e miechewa, gik mwadwaro e ohandwa, gigo duto Jehova medonwa ameda. Gimosetamo mine chopo e gigegi nikech kikia kaka imanyo Bwana, gik momiyo chwo osechako chopo e gigi nikech pok gifwenyo kaka imanyo ja-Kalvari. Gimomiyo nyithindo matindo nyaka nyiri kod vijana pok oyudo gigi ma gilame ma gidwaro ma gidawo e nyim Nyasaye nikech pok gifwenyo kaka imanyo Nyasaye maduong' mar nyalo man gi teko. Iwinjo gimomiyo kuongogo dak e dalani, kata in ng'at mowar madhi e lemo, piny Ruoth Nyasaye otami manyo, kendo rito warruok bende otami, timo gik ma Jehova dwaro bende otami. Iwinjo nitie Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo mar lweny, jal manyalo kedo lwenje dhako, jal manyalo kedo lwenje dichwo. Iwinjo kata weche tek e nyimi machal ka gima ok nyalore, ineno girango mbele to ok ine geno ka ni nyime, kirango chien gik mosetimore chien to chunyi tho kod wuotho kod warruok. Gimonego itim en manyo piny Ruoth Nyasaye kaachiel kod tekone, to tim gimoro amora ma Jehova dwaro. Jal ma warruok otamo ritoni, ere kaka dichopie gigi? Ere kaka ibiro yudo gigi mimanyo? Nikech warruok otami rito. Kichopo Jumapil tilamo matek midong'ie pap, nikech in kod gik maramo chunyi, to kochopo chakri wuok tich nyaka ngeso titimo timbe mag anjawo ma ok mor Nyasaye. Onge tim kata achiel mitimo mamoro Jehova, onge tim kata achiel mitimo ma Nyasaye dwaro. Ere kaka dichopie gigi? Dhako ma jachode, dichwo ma jachode ni, jal ma wang'e tar ni, ere kaka dichopie gigi? Ka ng'ato ok oloko timna momanyo Nyasaye mar warruok, iwinjo gik miwuothogo miwuondri ka gima in owarino, iwinjo gigo ok warruok, gino ok warruok. Many warruok mar adier, warruok manyalo timo gik madongo. madongo ma piny ok nyalo timo, warruok manyalo kelo gik ma onge, ma gigo bed manitie. Iwinjo, Nyasaye nitie, Jehova pod wero, nyalo wari mama, gi kapo ni warruok miwuothogo ok osetimo ne ng'wono nikech warruok otami rito, kendo dwaro mar Jehova otami timo. Jehova wacho niya, ni dwaruru pinyruodh Nyasaye kod tekone, eka utim gimoro amora ma Jehova dwaro, eka gik moko duto te mudwaro nomednu. Iwinjo mama, iwinjo nyako, iwinjo kijana, iwinjo dichuo, iwinjo mama, nitie Nyasaye mar ono, nitie Nyasaye mar atego mar uma. Gima osetamo Nyasachwa onge, onyalo timoni kata okinyi sani, kata ji osechayi, ji osenyieri. Ka ng'ato manyo Nyasaye mar nyalo, iluongo Yesu jal mar atego, jal ma nigi teko e lwete, iluongo Yesu jal mar ono. Osetimoni madongo waneno, nobaro nam e nyim jo-Israel moketo yo kama yo onge. Iwinjo kata chal ka gima yo onge mbeleni, ichalo ka gima mbele ok dhi wuokni maber. Wan gi Nyasaye ma ka ng'ato omanyo, momanyo pinyruodh Nyasaye mowinjo ka en e iye, to timo gik moko duto te ma Jehova dwaro, to rito warruok, ma warruok obedo maler, warruok obedo malew. Iwinjo ka warruok obedo maler, warruok obedo makare e nyim ng'ato. Jehova mar polo, Nyasaye mar nyalo mar lwet, timo gik madongo miwuoro ma piny ok nyal. Dong' warruok ema otamowa rito, pinyruoth Nyasaye otamowa manyo. Onge ng'at malamo Nyasaye. Eka jachien mar dalau bende nong'eyo ni kimanyo pinyruoth Nyasaye miyudo, mitimo dwaro duto te mag Jehova, to Nyasaye nyalo ani malo mokel gik madongo moloyo nyaka midwaro. Miyo jachien mag kwere mag dala nyodhiro kuomi jochiende mag tuoche mag alasas. Ere kaka ibiro lamo? En dhako ma kochopo sa 2 kata sa 3 kapok omadho chai to winjo ka gima mach moro nie iye. Iwinjo dichuo, in dichuo ma kaka lamo onge nikech jachien madalau nyong'eyo malong'o ni dichuo gi kawe aweya koka keto alsa kuomi matame lamo ma ng'ato nyalo lamo kata ndalo 2 kata ndalo 1 kata chakre okinyi nyaka odhiambo to dichuo ni biro chopo e gigi. Iwinjo nitie Nyasaye mar nyalo mar lweny mar kedo mar loyo matimo gik madongo ma ka ng'ato manyo moyudo motimo dwaro ka dwaro mar Nyasaye to Jehova timo ne ng'wono. Okinyi awacho niya, bende ikori mar manyo pinyruodh Nyasaye kod tekone mondo Jehova omedi gik midwaro. Bende ikori mondo itim gimoro amora ma Jehova dwaro mondo Nyasach nyalo, Nyasach ono otimni gik madongo mag polo, mag nyalo, mag warruok mondo ine Nyasaye kod wang'i. Okinyi sani wan gi Yesu ma ja-Kalvari, Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo. Gima osetamo Nyasachwa onge. Awacho ni kod adiera ok osepimna, aseneno kod wang'a. Awacho ni kod adiera ok osepimna, asesome wach Muma. Jehova wacho niya, ng'ato madwaro gik moko nyako mokwongo nyaka omany pinyruodh Nyasaye kaachiel kod tekone, eka jalni otim gimoro amora ma Jehova dwaro, eka Nyasaye mondo ani malo. Apenji mama, bende ineno kitimo gik ma Jehova dwaro koso idwa timo timbeni? Kochopo Jumapil moluong altar call mondo joma nigi dwaro obi mbele, in emilamo ni midong'ie pap kiywak kod pi wang'i, to manyo Nyasaye ma nyalo timoni gik madongo tami. Ere kaka Jehova nokonyi? Ere kaka Jehova noresi? Nyasaye neno gik mikadhe, oneno dwaroni duto. Kata kamano openjore niya, ere kama nalo mondo akony nyarani? Ere kama nalo mondo akony wuodani? Ere kama nalo mondo akony jalani manie thagruok, manie kwamo, manie siko, manie dong'ni, maywakna pile ni? Jehova wacho niya, manyo pinyruodh Nyasaye kod tekone kod timo gimoro amora ma Jehova dwaro, eka gik moko duto te mwadwaro ibiro medonwa. Pako Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh Alwar. En gi teko kata okinyi sani, en gi nyalo kata tinendeni. Jehova biro timoni gik madongo manyo kwereni ok ochopi. To namba achiel, nyaka imany pinyruodh Nyasaye gi tekone, eka itim gimoro amora ma Nyasaye dwaro mondo Jehova otimne ng'wono. Iwinjo, Nyasachwa pok oriambo, Jehova pok olewo. Gik moko duto te mowacho chopo kare nikech oja adiera. Oja adiera kata kawuono ni Nyasachwa ja adiera. En gik moko duto te mowacho, gik mondiki e Muma, gimomiyo joma oa pok ochopo e gigigi nikech dhano osetamore manyo pinyruodh Nyasaye kendo gisetamore timo gik mamoro Jehova, gisetamore timo gimoro amora ma Jehova dwaro. Gidwa ni giwuoth gi warruok kod okora kod opang les. Iwinjo, warruok mar okora ok nokonyi, warruok mar opang les miwuothogo no, warruok no ok nokonyi. Gima nyalo konyi en warruok mar adier. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Warruok en warruok. Ka warruok otami tiwerigo nikech we miyo ichayo warruok. Warruok tiyo, warruok nyalo, warruok timo gik madongo ma piny ok nyal, gik ma nyaka dalau ok nyal. Jehova timo ka ng'ato olindo warruok, ka ng'ato orito warruok ma warruok obedo maber. Nyasaye maduong' mar nyalo yudo duong'. Erokamano Ruoth nikech iwinjori. Wach masomo e buk mar 2. Nyasaye owuon wacho niya, ni Nyasaye ok en dhano madoriambi, kendo ooyo Ok en dhano madolokre. Osewuoyo, donge obiro timo kaka osewacho? Adier, obiro chopo gima osehulo. Iwinjo, Nyasache pok oriambo. Gik ma Jehova timo, Jehova watimo gik mowacho, kendo Jehova Nyasachwa en Nyasaye maluwo wachne. Jehova luwo wachne, kendo wach ka wach ma Jehova owacho, Jehova jaluwo wachne. To owacho niya, Nyasaye ok en dhano mit oriambi. Jehova pok oriambo mama. Gimomiyo Jehova pok otimoni, momiyo chal ka gima Nyasaye riambo e odi, ka gima Nyasaye riambo e ngimani, nikech pinyruoth Nyasaye otame yudo, kendo itamori rito warruok obed makare mondo itim gimoro amora ma Jehova dwaro. Nyasachwa nitie kata okinyi sani. Muma wacho niya, ooyo ok en dhano ma bende dolokore. Nyasachwa ok nyal riambo. Ruodhwa pok olokore. En Nyasaye ma kawuono, en Jehova ma nyoro, en jal mabiro siko ma nyaka chieng'. Gik manotimo kinde mag Muma, Jehova pod timo nyaka chil kawuono. Gik manotimo kinde mag kwere, gik manotimo kod joote machon, Nyasaye timo madongo nyaka moloyo mago. Gimomiyo pok otimoni ono, nikech warruok otami rito. Ondiki e Muma kama somo mar ariyo ni Nyasaye ok en dhano mit olokore. Jehova ok en dhano mit oriambi. Apako Nyasaye maduong'. Muma wacho ni dongo osewuoyo, dongo biro chopo weche mosewacho kata weche moseulo. Okinyi sani awacho niya, gimoro amora ma Jehova wacho, Nyasachwa biro rito wachne. En ok olokore, en ok oriambi. Nyasachwa pok oriambo kinde mage Muma. Kata okinyi sani awacho niya, Nyasaye ok bi riambo ne ngimani. Okinyi sani awacho niya, Jehova ok bi riambo nikech lambi. Okinyi sani awacho niya, Nyasaye ok bi riambo nikech dwaro mar chunyi. Nyasachwa ni kod teko, Nyasachwa ni kod nyalo. Iwinjo ka disemanyo osiptal, Jehova nitie kod okinyi sani. Kata in e otanda mari midekre, in e odi kanyo iwinjo ka dendi oler. Wan gi Nyasaye mok riambi, wan gi Nyasaye mok lokre. Wach duto te mowacho timore kare mondo nyinge mondo oyud duong'. Nyasaye ma jachang nitie. Adwa lamo kod dhako, adwa lamo kod dichwo, jal moro ma winje e chunye, ma winje e chunye ni Jehova nyalo timona ono. Jal mosedwa nyalo manyo Nyasaye mowach ni Jehova, awinjo wachni ni ok ilokri, in Jehova ma ok riambi. Weche miwacho Jehova, kata weche mihulo, iluwo mondo ochop kare, mondo nyingi ma nigi teko oyud duong'. Iwinjo kata bed ni ji ochayi, kata bed ni ji ojari, kata bed ni idong' e dalau, wan gi Nyasaye mar ono, Jehova maratego, jal marahuma, en gi teko kod nyalo. Jehova mabiro timo ono kata okinyi sani ne dichwo moro, ne dhako moro mosewinja, mawinjo ka chunye go kibi kibi, owacho na winjo wach Nyasaye onego lam mondo alamie Nyasaye mar nyalo. Ka in odi kanyo, dwaro mondo igoye chonge piny mondo walami kod Nyasache ono, dwaro mondo igoye chonge piny mondo walami kod Nyasaye mar nyalo maratego. Jehova wa manitie, Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel. Jehova wapok oriambo, Nyasachwa pok olewo. Kata okinyi sani Nyasaye biro timoni ono, kata kawuono sani Jehova biro timoni ng'wono. En Nyasach adiera, en Nyasaye maratego, Jehova man gi teko e lwete. Kata jochiende mag dala, jochiende mag kwere mag gunda, mag dhier, mag fuo, mag siko, omako ngimani mafwanda, kata gik mitimo ok dhi maber. Wan gi Nyasach ono, Nyasaye manyalo timoni ng'wono. Owache wachne niya, en ok olokora, en ok oriambi, wach ka wach mohulo oluwo mondo ochop kare. Okinyi sani adwa ni mondo Jehova oluw wachne ma Jehova oseorago mondo otimni ono kod okinyi. Nyasaye ma jachang mondo ochangi, Nyasaye ma jaywe pi wang' mondo oywe pi wang'i, Nyasaye ma jatimo gik madongo ma dhano ok nyal, Jehova no mondo otimni ng'wono. Okinyi sani adwa mondo lamo kod ng'ato, kinyalo go chonge piny, adwa mondo igo chonge piny, kinyalo mako TV, adwa ni imaki TV, kok inyalo chopo kanyo, to adwa mondo ibed kod yie ni kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal maler owachne kod okinyi sani, jalo nyalo. Ondiki e Muma e buk mar Jo-Hibrania 11 matindo tindo 6 ni jal ma onge kod yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye, nikech jal mani jal mabiro ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie, to en kod mich momiyo jogo madware. Okinyi sani bed kod yie mondo alam ni Nyasaye, nikech Jehova midwarono Nyasachwa nitie, to en kod mich momiyo jogo madware. Kul wi mondo walam Nyasaye mondo Nyasache otimne ng'wono. Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Yesu erokamano kod okinyi kawuono ni tinende. Jehova isetimo ng'wono, isetimo maber. Apako nyaloni kod tekoni ja Kalvari. Erokamano Ruoth nikech ni ora TV ka. Yesu erokamano nikech isemiya wach. Jehova maseolo nikech ogandani. Yesu yie mondo oluw wachni mondo weche duto te otimre kare. Ok in dhano Nyasaye ma mete riambi. Ok in dhano Jehova miti lokri. Weche ka weche mihulo Jehova chopo kare. Jehova wach misehulo kod okinyi sani. Wuoro maler ne dhako ni Jehova luw wachno mondo otimre kare Nyasaye. Jehova ne dichuogno otimre kare. Oganda nigi Jehova mani polo, aketo gi lweti kod okinyi, iane gi malo ja Kalvari. Itimnegi ng'wono Nyasaye maduong'. Jehova mi ng'ato ka ng'ato neno. Jehova mondo giyie ni in Nyasaye manyalo. Gik ma dhano ok nyal Jehova inyalo. Timnegi gik madongo. Wuoro maler timnegi gik madongo. Nyasacha timne oganda nigi gik madongo Wuoro maler ma in kendi ema inyalo timo. Erokamano Ruoth nikech isewinja kendo isea malo mondo itimnegi mondo nyingi man gi nyalo kod teko oyud duong' mosiko manyaka chieng' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova mondo oting'u malo. An maloso kodi luonga Bishop Joseph Odindo ajaseme kakelo kit mikaya jal mowar jatich Nyasaye gi sani an e piny mar Nairobi ka e piny kamoro miluongo ni Kibera Kibera kama iluongo ni Katwekera kanisawa ni opposite PAG Church mani Katwekera Nyasaye mondo oting'u malo Jehova mondo otimnu ng'wono nyaka Jumapil manyien wanarade ka ka Nyasaye oketo wach moro e chunyi midwa ni itine Nyasaye kod mwandu pesa kata gimoro amora manade, namba ni piny kanyo kanyo ok waloro, mak mana ni ok wan ka mondo wakaw pesa. To ka Jehova oloso kodi kod chunyi mondo iti ne Nyasaye, thuolo nitie. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova mondo oting'u malo. Ka in gi wach, namba ni kanyo nyalo goyo simu, wabiro lamo kodi, to wabiro neno gik madongo ma Jehova biro timo. Nyaka Jumapil manyien, sama chal kama. Shalom. Achiwo.